Nyakorongo jong dakika en 20 tok saa 3 mar okinyi machiegni ma en twak e chenro mano mar mbaka oromo kama bende pile wajawacho ni sud machiegni mar mondo mi wago mbaka. Okinyi ma kawuono mbaka ma bende dwaro goyo en mbaka kotenre kod yiero. Wang'in wantiere higa mar 2025 manyiso ni yiero dhi kakayo higni odong' mana 2 kende Nyakorongo jwang. Te kinde ma bende higni odong' 2 kapok ota yiero mar higa mar 2027. Penjo ma bende pod wamedo penjo Nyakorongo jwang, ikruok makare bende osetim mano gi duola matayo yiere pachoka mano mar IBC. Ikruok nyalo bedo okenge mopogore opogore. Mokwongo en kotenre kod ndiko jokanyo. Wang'ini jakom mar IBC nyaka sani piny Kenya onge godo kanyakla kod commissioners mago mag IBC bende pod waonge godo. Wang'ini wabiro bedo kwadonje matut nikech nyinge makamago naneno kopedhe e oboke odiochieng' makawuono. Nyinge mago oganda ma pachoka maromo 1,356 ma bende dwaro tiyo ne riwruok raduol mano mar IBC. Mago tutote wabiro bedo kwa losi okenge gi okenge yiero madundo kuonde 14 mago by elections manego bed ni timo voter registrations e kinde mamoko. Parni mano mbaka mwago e studio ten mbaka mwago kama intiere. Yoronwa ote lai mago te machoka rede ka uchiel nono bende inyalo yudo wa e mbui magwa mago ganda YouTube, Facebook, X yudowa achiel kachiel. Ibiro bedo kiketo ote gi kanyo kapono none ineno ka ikruok ntiere makare mano mar bago yiero mar higa mar 2027 koso uyo. E studio Nyakorongo jwang bod bendo kan kenda antiere koda welo ma bendo biro bedo kwano nogo do thor wach makama. Antiere ka gi Brenda Ongalo okil kama loka. Ma benda paro ni Brenda igani pokwa nenore studio ka machiegni nyalo musa jopiny. Kama na inya Sharon won mar bedo ka to kana wash ni happy new year koso igose. Sani wachomo Easter. Wachomo Easter koro but yeah. Ero kama na inyakino machiegni bon makoluwa lin bende hapa ni pokani higani bende se biro imuso ni kora mogi asibiro e radio na mogi TV ka ndiye mapoka bire to kata kamano wamus nyikwara mogi ni oyawre uru kendo mondo wagomba kamara yiero but Sharon ba mosi asebudho ni ambe daka ni turu chiegni gi gweng'wa ange chiegni gi gweng' kata kamano bon makoluwa len ngani kecha Brenda noseto ni nukil. Yes. Bon Makolwal bende en okil. I'm a practicing advocate. Madiedu moyene diedoho. To Bon Makolwal tiyo sani gi NGO ma tenore gi weche mag yiero miluongo ni ELGA, Electoral Law and Governance Institute for Africa. Kapok Bon Makolwal no di ELGA, Bon Makolwal no tiyo gi Office ma Register Political Parties. Mane kanyo bende yane mana chung ne gimora mora matiyo gi madil gi sheria. Kapok adi kanyo bende natiyo gi IBC as a legal officer. Omeyo to Bon Makolwal kuma yana Kanyada Rodi Marindi mane Thurwa ma kumae to koro to wago kidi Nairobi ka. Ero kama na inyakino machiegni Nyakorongo jwang winjo mana kendi mago welo ma bende wantiere godo molony ma bende ndik bende watwak godo kotende kod thor weche makama. Brenda chak kodi ipenjo ni ikruok bende ntiere makare ni yiere pachoka mano kaluwore kodi ni Brenda kaka jaduto mbulu pachoka bende Brenda kaka okil kama loka. Ka wang'iyo wane 2025 yiero nitie 2027 higni ariyo go pod waonge commissioners pod waonge jakom mar IBC kama wanene ni okane ka waikore ne yiero nikech kasani pod waonge gi commission ni kaka isegwelo ni nitie kuonde 14 monego bed ni nitimo negi bedo gi by elections no gin pok isebedo ka ginya bedo gi jotelo mochung' negi nikech katiba marwa wacho ni you can be represented kaka japiny either by yourself or through your elected representative mamane gi mosebedo katimore. Koro yudo ka jogi nitie kuonde ma ne mbunge gi odonje telo to mbunge otho. MCA mar gi obet nango to otho. Moro ogologo nikech court cases kata Koro yudo ka they have not been represented chakre 2022. Voices gini kanye gik matimore gi who is representing interests magi. Koro siesi to okwaikore to muda bedhi nikech ka sani kapodwa neno ka kitambo gi team interviews the earliest ma wanya bedo gi commissioners mag IBC mondo IBC obed ni complete eka gichak ikruok ne yiero ma 2027 cha
would be dwe mar auchiel. To kang'iyo dwe kochopo dwe mar auchiel no, time odong' marom nadi mar ikruok, nikech statement miwachoga ni elections is not an event, it is a process. Process no chako higni 5, wadong' gi higni 2, oromo. Ang'o monego bed ni osetimre kata ang'o monego bed ni timore e ikruok ne yiero mondo wawach ni waikore kata ne wasechako ikore. Nitie issues mag boundaries, nitie issues mag voter registration main continuous, nitie voter education, advocacy, budgeting, preparation, gin gik mosebedo ka timore, onge gima osebedo ka timore. Koro CSE to pod ok waikore, pok wachako ikore. Penjo maliwa ahinya kanyo, kata mana bon ka rwake twak makama ni sing'isoro mana nyikora mga juang'a, niseyudo thuolo kata mana mar tie duolo, mano mar IBC. King'iyo thuolo modong' mar mondo wata yiero mar higa mar 2027. Ineno ka ikruok osetimre makare, mana ka Brenda osebedo ka penjo, ang'o manego bed ni osetimore nyaka gi sani? Erokamano Sharon, en adieri ni ing'e gima duong' kaendi en ni nitie gima iluongo ni electoral cycle. Electoral cycle en gima gor makaka election wuok from tim kawuono nyaka ma biro timore kendo. En gima continuous. Ma onego bede ni kaka ne wabedo gi yiero higa mar 2022 cha. Ne wabedo gi gima iluongo ni post election period ma ene ma bang 2022 nitie gik moko onego bed ni timore. Sani endi ing'e ni koro wasechopo e dier electoral cycle ma 2022 nyaka 2022-2027. Kato koro kanyo be nitie gima onego timre. Kato kidhi kucho chonde be kama koro campaign chakore ma dhi nyaka election day ma ji vote. Koro kitimo gima iluongo ni audit mar electoral cycle ni, tibiro nwang'o ni gik mang'eny sana mano onego bed ni osetimore e post election cycle cha, period cha, ma dieri pok otimore. Na gimomiyo pok timore en ni commission onge IBC. Kisomo Elections Act gi IBC Act, teko te mar gimoro amora mondo timre e commission ni, duol mar yiero ni, nitie gima iluongo ni plenary. Plenary ni joma bede gin commissioners. Omiyo sa asaya ma commissioners onge, to onge gimoro amora manyalo timore e IBC ka. Omiyo kotenore gi ikruok ma kaka wadhi mbele, nitiere gima iluongo ni election operation plan. Election operation plan sani nonego bed ni entiere, moselose, mosepuodhi gi commissioners. Election operation plan ni en mong'iyo gima onego kaka idwa, en motimo budget. Election operation plan en mong'iyo ni tang'o ma koro onego bed ni watimo. Budget wan go nang'o? En human resource, kech yiero binge ni timo gi dhano. En mong'iyo to ji adi mwadhi dwaro mondo watim go yiero ni mondo tim gimoro. To ka onge commissioners, to adieri ok anyal wuondi nitiere kuma maduong', kata bed manitiere secretariat manitiere gimoro minyalo wacho ni ikruok moro ma inyalo timo ka onge commissioners yiero to onge. Mar mondo wang'e ni commissioners kanyakla kod jakom mar IBC mar mondo mi gibede apis, wang'e ni nitiere aput ma bende oket kanyo mar mondo mi oyier gi tich. Aput ma kamano waneno mana kochamo muma chien tarik 27 mano mar dwe mokwongo, mano mar higane. Akeno ngalo king'iyo kata mana weche motenore kod aput, nikech mar mondo mi commissioners bet kacha, mar mondo mi jakom ma IBC bedi nyaka yiergi. To waneno ka sani oka koro dongero appointment, oka notemnegi appointment ne gichamo muma, ne giselendo kanyo, bende waneno yawa ma bende ndikore tich. Bende paro ni samoro nagi onoket gi modeko chuogo gi kata mne apis kanyo. Keto gi office to noket gi modeko, but asika wacho ni no chuno ni jo Kenya nyaka go koko ba wach ni put in place an IBC selection panel. To waduogo wang'iyo ni from 2022 ang'o manotimore, nikech mane tam mar Chebukati gi joge anese oketunye kama okwe ne rumo 2023. To by the time ma ing'e ni ng'ato ni office, constitutional office holders niga ge timeline, ing'e ni to tiji dhi rumo kama by the time ma gicha dhi rumo onego bed no seketo aput ma yiero jogi in place. To 2023 odhi morumo ka koro Cherera Foka nose wuok to wadong' gi Chebukati 3. Chebukati 3 gi be kachopo 2023
tam gi orumo. Koro gintie kanyo, wan gi IEBC maonge commissioner, maonge commissioners, matiende ni wan gi IEBC mok nyal timo anything. Kuma koro wachope no, NADCO duogo bete. Koro everyone niketo blame ni NADCO ni warito implementation mar NADCO ne dwa ni wa expand ma ne nitie recommendations mag ma as to cases be oduogo bedo mang'eny nikech sasa moket IEBC selection panel nitie voices mane duol moko mawacho ni okwa feel ni one represented properly. Ng'ato dhi e doho stop the process. Koro it has been injunctions after injunction, cases after cases, manyaka ochuno ni gi withdraw gini eka giket selection panel. To mano kende chako bring questions ni kaka unu wuon mondo ubede office. Osebedo ni nyaka ubede doho. There have been a lot of interest, political interest, party interest. NADCO report chapoko bedo implemented wakiani kamochope makoro gigik ni selection panel gi yie goni is are they going to put in the right people? Nikech mano bedhi bedo issue moro madhi buoke nikech jok magi shortlist gi are they going nikech ka giwegi mondo ibede office kanyo ingeni ordinarily qualifications ni should speak. This one is representing interest mag jogi nikech nitie Law Society of Kenya bedo represented gi ngawa, public bedo represented gi ngawa, kanisa, religious bodies bedo represented gi ngawa kanyo, political parties bedo represented gi ngawa kanyo, on other interests. Koro iyudo ka yuarok mosebedo kamano no wang'e ni mbele kabe kata jok magidhi yiero gi pod gwandruok nyaka wuoge nikech ka the selection panel mondo bed ni nitie kane nitie yuarok kacha not everyone will be satisfied. Koro our only hope kaka jo Kenya kaka jago kura en ni gidhi yiero jok manigi qualifications mokwa dhi neno scenario mane nitie 2013 ka Chebukati obiro to commissioners momiye only two emane nigi experience mar election management nikech IEBC as a body is the only election management body makila ng'ato ng'iyo niya gima gitimo cha the trust mar 50 million Kenyans gi okete lwet commissioners gi okete lwet IEBC ni gidhi bedo ni gin jok manyatayo yiero e yo malong'o to kako luwore gi chik so that we avoid situation ma wiero jogi to gik magidhi timo is not according to the law. Koro kanye ma pod ang'eni pod yuarok nyaka bede to yuarok mag mano chakra mna nene kinde mabende kata jatend piny Kenya nose chuga put ma put chakra mna kapok ne gichamo muma na nitiere gwandruok ni put makamago nitiere nyinge moko winjoro bed kanye kin mamoko sani makoro ne gichamo muma ne bende koro yuak bende koro osechako wuok ni bende gibro bedo ka giyiero joma kare bon makolwal nikech samoro jedani moro dala kacha mawuoro ni nang'o miyo ni chenro makama osebudho keto apisi mano jota chenro mano kaduol mar IEBC kotenre kotelnegi kod jakom margi kanyakla kod commissioners magi samoro mana minyalo ngikonegi anjo ko Okil Brenda bendo selero negi moko kuomgi. Ing'eyo ni makosa manotimore Sharon en ni onge gima notimore kajikia kata mana IEBC commissioners moyiero sanigi wang'e maber ni ka gidonjo ka gibedo sworn in tarik makama to ka giko tarik makama to giwuok e office to sheria mayiero gi be wacho ni ikruok mar yiero gi onego bed ni chakore dweche 6 kapok chieng'gi mar wuok e office notimore nade ogik. To kata kiwe mano makosa maduong' manotimore en ni ei kaka commissioners mokalo ka ne wantiere Cherera 4 gi Chebukati side ne ok gidhi bedo ne gi retire kata gi tam gi mar office nok dhi rumo at the same time to makosa mananeno ni jatend piny notimo nok onego bed ni ka nong'eyo ni Chebukati's term the end gadika nok onego bed ni ogolo Cherera 4 araka ne onge kech yiero mane wadhi timo immediately after 2022 bende notimore nade ne onge yiero ne wadhi bedo go 2027 no weya Chebukati gi timne mane obedo ne dhi dala 2023 ka dhi dala to sama pod ne Chebukati gini odhi dala chane kech gito nyaka ne gidhi dala ne ogikwong giweyo gi replace Chebukati gini koka kopo inyal gol Cherera 4 ka kopo ni ne gitimo makosa but ing'eni gima notimo kwongo timore ni asira ne ng'eny omiyo Cherera 4 ka ema notimo nok nade kwongo gol masama Chebukati gini koro kata ne dhi dala mane cause mar vacuum mano bedo
ni mar gima timore okonego bed ni wabedo gi commissioners kaka gin kaka gin abiriyo no nigi wabukore ni term gi rumo at the same time. It's a risk monego bed ni ing'iyo. It's a constitutional risk omoluoro wa gimineno wan kire sani ni. But Kenya be bedo Kenya. Buche mang'eny osebedo ka yiero ne en gi political interest. Inyalo paro judge miluongo ni Thande. The first election panel man entier mar Makanda. Nelson Makanda. Not kaka ne ti notamore. Before Nadco, Rais noyiero selection panel mane mobedo led gi Makanda. The same Nelson Makanda makoro ne kane. But ne ogitiyo nikech ne giywak ni pesa ne onge. Bang'e no golgi nikech koro Nadco nowacho ni koro ji rom. Ing'eni IBC Act moyiero selection panel masane ni is a product of Nadco. Ma Nadco ni monomiyo ogole. Koro bang'e no gik moko cases obedo ni PPLC URA Kalonzo gi the two mulis, wan gi mulis ariyo. Muli makor Kalonzo gi muli makor Manikende. Osebedo ka URA ma onge kaka ne dhi mbele. Awi maber judge no ng'ado ni koro muli ma sani sit kajacha ni mobedi. But mage tungni mosebedo e this election panel. But gima duong' Sharon makonyo ma anta ahero en ne sheria makoro yiero this election panel ni omiyo gi timelines. Gima nohinyo wa the first Makanda team cha. Nokomigi muda mar tiyo. Sani endi makono nitiere ni gin gi 90 days. Sheria wacho ni nyaka giti within 90 days. Within 90 days nyaka gimiwa IBC chair gi members. To mar ariyo, bang' koseyier gima koro gisechamo mumane. Sheria bendo omiyo gi gimiluongo ni timelines. Manyaka gitim ni chakre tarik makama kata mana publication mana gi publish ni. Nomigi time ni nyaka chieng' makama nyaku publish the shortlisted people. Chieng' makama nyaku tim masani endi gima ber enene operation kendo yiero mar the chair and the members of the commission is time bound. Onge koro kaka inyalo ringo oko mare nyaka ringa kode kako dhi unless ni gimo malich otimore. Ma king'iye kisomo sama president dhi appoint gi sama parliament gi dhi vet gi an gadieri ni tarika achiel mwadhi madaraka di wabro bedo ni wan gi commissioners mosebedo approved by the parliament kendo wan gi commissioners mosebedo appointed with the president mogisebedo sworn in by 1st of June, which to me is fine. We wangi anena nikech kini thuolo mar ndalo prochiko don wacho ne gichamo muma chinteri prero kod abiro mana put mabende nochuogi mabende koro biro bedo ka yiero commissioners kanyakla kod jakoma mano mar IBC. Bang' mano nanno ka bende koro ginyiso gitimo gazette notice oganda mabende dwaro tij commissioners gi jakom mar IBC mar mondo mi or wacho ni gior qualifications gior andika mage ne tije makamano mabende norumo chieng' tarik 15 mano mar dwe mar ariyo mano mar higane nyaka gisani nyaka rom gajuanga oganda mapacho ka list manano ka gi compile bond baneno ka intiere gi list no list manano ka gi compile oganda 1350 kod 6 ondikore dwaro tich e riwruok ramna duol mochung' ne yiero e pachoka. To kanena no jok mabende no dwaro iwacho ni chair person mabende biro bedo kaka okar mosenindo koro Chebukati kaka jakom mano mar IBC. Genji 37 yakorom gajuang tanno ka yawuot luo gi ni luo moko bende nyagore listi makamano akade bro benido thuolo ramna marangio boni kode kanyo angeno nyalo na twak wangie ano nyaka mana en registrar ka judiciary na madi aneno swago gini kindu mamoko kanyo aseng'iyo list ang'eyo acho ni mangi jo Kenya 37 madwaro koma achiel to wang'eyo ka mondo gichop ni gibedo shortlisted kama gintie ni matiende ni jogi osepuodho gisetemo ma ging'iyo ma giyudo ni jogi nigi qualification koro gidong' mana gi kar timo interview cha mondo puodhgi eka waneni kuom 37 gi ng'awa midhi kawo tikech king'iyo nyingego hapana ng'eyo molo 10 e list ni to they are qualified but ing'eni nitie jo kisungu luongo ni poisoned chalice. Koro wakiani bedo commission bedo chairperson mar IBC ni is it a poisoned chalice koso en mana gima jin bigo mind to mama momako dhoga CSE ka to en ni James Oswago
pod nitie ka wanene list no to manga mosebedo nyaka charged with election related offenses. Yani koro chako magi gik mabomiyo ng'ato yudo reason mar dhi e doho mar wacho ni list muchiwo ni nitie jok moko man and compromise nikech wan gi chapter 6 which should be the guideline mar any appointment appointing position in Kenya ka appointing or elective. Koro there are questions that nyawuok waboido ka jip chako penjre maswali mingi nyawuok e list nikech list maduong' mar ji 1,000 chama to pok ang'eyo nikech kila ng'ato interest en jakom nikech ong'e ni jakom ni en IEBC nitie gik moko ma only the chairperson nyalo timo. Koro ka ema interest nitie but wiwa kik wil ni it is a commission. Jok midhi kuom ng'at achiel midhi gol kani jok midhi miya 6 kocha ka they will determine ni election dhi bedo nang'o, process dhi bedo mayot kata dhi bedo matek kata qualifications mane ma gidhi kelo mondo make sure ni yiero ma ji dhiye ok bed with the similar challenges ma waseneno kata ka nitie challenges go how are they going to deal with challenges ma dhi wuok go. Penjo maduong' nikech ang'ini samoro ja Kenya moro bro ringe doho nikech kinde ka kinde waneno ka listing baka mago osegol to giringe doho. Kuom ranyisi mana gima Bon gima Brenda wacho mane en CEO mano mar IEBC mano James Oswago bende en achiel kuom jogo eko ma bende lap dhoge ndong ne bedo jakom mano mar IEBC. To ang'eno Oswago bende nodonjone kod weche mag mibadhi. Inyalo paro siling bilion 1.3 mano mar Chicken Gate scandal. Chicken Gate. Mokwongo waler gimoro ka. List ni sheria sani wacho ni short listing ma kama timore ng'ata mo apply kata bed ni qualified or not igoli e list ni. Momiyo list ni magi ji te mano o apply for chair ok ni jogi are qualified. Short listing ni enemy is a publication of people who applied. Kata kinyo ntiere moko monge qualification automatically kaka diploma kinyo kata ntiere jomoko toke kocha ma kata mana gima ne gidwaro giwacho ok giyiero ni gidwaro chair koso gidwaro members. Mano bende nie kalatas ni. Omiyo ok owacho ni ma jopia komo mondo jopiny ong'e kik nyalo wachore ni list ni magi jok ma the vet selection committee oseyiero ni at qualified. No, ma list mag ji te obed ni in ng'a obed ni in ng'a ka ng'a man to long as ni kelo barupi ne owuok e list ni. Bang'e no koka jogo dhi bedo piny ging'yo ni based on your qualifications are you now qualified mondo luongi for the interview. Interview to ginya luongo jogi te. In fact there's a time making'iyo mane ng'ato bende nodhi e court ni so long as nisebedo shortlisted nyaki dhi e interview. Mano bende nitie. Mano bende ni kanyo. Exactly. Kata mano we mondo gini endi no beda paper ka oko pesa matin. Bendo koyot chendo no bendo koyot but koro mano jo Kenya madhi e court emoketo commissions ma yiero gitimore kama nikech wane sate wadhi do ne gimoro amora deni onge gik makamago jogi do miyo wamia list of kata mana 10 people at least kata mana 50 people mane giseyiero ma ging'iyo papers gi yudo ni qualified makoro yes ngeni qualification ni kuonge ng'iyo ni to bende kotenore gi gik moriedi ka oyot malich nikech qualifications ondiki be meet qualification to akoseneno ni on the paper kin meet qualification koka giluongo ni aita neno ka Sharon iti iromo kwa neno papers gi iromo koro kinwa ne papers gi ma original ka mondo waketi koro wuane kodi wa interview on other issues mane momiyo timore but joma chalo kaka James Oswago onge sheria mamono James Oswago apply for the chair sani as we speak. Yes, but could the into vetting makoring you deep into it to questions nyalo wuoke ka pone wuok ni en achiel kuom jok moko maybe tere ne president mondo oyier but nitiere gimoro bende kanyo ma is always very very tricky ni bank kosetimma list ma jogi oro ni rais nikech rais gibro oro ni rais ji ochiko mondo rais oyier mano ka gisedadhoge kendo gibro oro ne ji ochiko manyiso ni gioro ni rais ji ochiko mar commission kendo gioro ni rais ji adek to list miya ji adek ni eto bikete ka
Eto ng'ama bro nene. Ineno. Mane penjo. Ni tang'o miyo magi tiketo to makoro selection panel ni. Gisepiedho koro keto. Ji 11 kech kiriyo jochiko ka. Gi ji adeko. Mano biro 11. Ji 11 mana 12. Ok mano bedo ji 12. Ji 12 magi bro tero ne rais ni mondo yiere ji 7 members gi ji ng'ata achiel chiane to kibineno list no. To mane list makadwi adieri mane list ma Kenya onego ne kabisa. Ni mar yes interview with him publicly. To ng'at mane jogi tema dhi yombo nya paro keng'iyo maduong' let his soul rest in peace. Sama no yiero Swago. No wachore mang'eny kabisa ni noko namba achiel interview. To kaka ne ng'ato prove gini ne onge. Koro mage gik moko maling' ma pod timore selection. Samoro kana list inyalo terne kada mjatend piny Kenya samoro nyalo kana yiero ng'at mana ok opiedhi. Akoni Sharon ni kata mana membership mar selection panel ni. List ma bro dir president ibing'e gi ji adi. The chair of the selection panel gi president. To chair mar selection panel ma bendo ng'ere kaka Laktar Nelson Makanda Nyakwaram Gajwang' gi jalupne bende iluongo kanyo Linda Kiome. Koro Makanda kana ochopo e nyim od bura maduong' kane dayo dhoge bende neno kanyo ka bende no e kinde mabende no mane dayo dhoge listi makamagi ma bende koro ranyisi ni dhano nitiere kanyo mathoth 1319 ma bende dwaro kombe makamagi. Gima miyo nyero ni kaluo ka ndi bende maneno ka kata kinyo listi makamano dhano tanda wuoya wuok mana luo lana. Nelson Makanda wacho ni Homa Bay nigi ji mathoth maoro kwayo mag dwaro bedo jakom mano duol matayo yiero IEBC kinyo ji 37 thoth ge jolumu neno kanyo thoth gi wuok e kaunti mano ma Homa Bay. Wacho ni ji 5 mawuok Homa Bay manyo lemo mar jakom ka ji 63 mawuok e kaunti onogono bende manyo mago mag commissioners. Brenda Mane ngeni county na kura amo ingini tija IEBC to oyone ja Kenya moro ko ng'wach ni rach lakini an indication mar ni watemo wasebedo gi mentality moro ni nyaki bed gi ng'ati kacha. So it's an indication mar ni do Kenyans have faith because belief moro wan go ni nyaki bed gi ng'ati kacha. It is not about doing the job but it's also that mindset mar ni ng'awa manitie kanyo. Yeah, mapa ni oken gima ber oken picture maber nikech onego bed ni wang'iyo qualifications ka waseng'iyo qualifications wacho ni haya jogi to qualified wasemiyo gi tich wang'e ni wageno ni gidhi tiyo tijni eyo kaka chik dwaro. Ok wang'e ni ng'ato nyaka bed ni ng'atwa nitie kanyo wadhiro ng'atwa moro nyaka bed ni nitie kanyo nikech ibo questions the wuok kanyo kaka kuom ji 20 kata 60 manitie kanyo kata ng'ata achiel oyudo. Koro ng'eni nyaka duo penjere ni to jogi te negi apply kuom ji 60 no kunya yudo ng'ata achiel manya donjo kanyo. Those are the questions monego bed ni jo Kenya chako penjo jo Kenya ikore to ng'eni nitie ng'at masani nigi list ni to ka kwa list ni odwa some mbo odwa chambua ya chieng' moro ko winyo ni ng'ane obedo appointed to dio ngisi ni ng'at ni onge ka na onge ka ng'at ni ne onge tepani mag it is a good thing ni jo Kenya are now aware to jo Kenya wigi ni malo aerial ni malo mondo kik miu ng'at manoko apply to katiba bende momiyo bende koro wabedo kata na gi listi makamagi ni kinde ka kinde ma ji dhi gode doho dhi wacho ni gik moko dhi ataro mar chik mana kaka wacho ni election is a process. So from the appointment mar commissioners process no sechaka ka shida dhi wuok ka to wang'e ni process cha okethore nikech 2027 ka issues mag election wuok cha it can go back to list ni in fact commissioner manyolando gini ne onge e list ni. Koro egin magi gik monego bed ni wa handle with the utmost care gi compliance gi chikewa wang'e ni gik matimore sani gi otim gi nango ka timelines go bedo okolugi kako nego ni iluogi gin gik manyaduoko wa e doho. Ting'e ni endo yao Kenya gi katiba wa manyien ni ng'ata dhi e doho ng'ata is allowed mondo dhi stop process mora kwa neno ni as long as in gi proof ni chik ok lu kama maka ko kinde pacho ka uneno ka jo Kenya tinde ong'eyo chik kendo gikawo chik kaka dwaro
Gige kata mana maluti. Ng'ato bet to katiba ni tinde Yudore kumoro amora. Mbui bende nitiere. Ni kato nitie ma. Tiduogo irango list ni onge kama list ni nyalale ma kata wach ni okoro chak ndik gazette. List as long as no osebedo published. Nitie jok madwa bet kode nyaka 2027. Ng'ato dwa nona masom maber mang'e. Wach ni ng'atni tero miyo wagonde. Ero ng'ato bo weyo motim yiero. Kosetimo yiero ka gidok siemu wauru ng'at mo conduct elections no e list ni kiyudo koonge process mane wachako cha. Makoro tingni matek jogo eko mabende no yier kanyo ya put mabende no chamo muma mano mar yiero commissioner kanyakla kod jokanyo mago mag IEBC gintiere kama tek. Samoro kapok ka yo matin bon makolwal madimed. Gima timore en ni gimoro amora masani timore is quite transparent. An gima ang'eyo matimore gi this election panel matimore sani en ni kang'eyo kaka gitimo gini manyiso ni qualification en gima duong' kabisa ne gin. Ing'eni king'iyo kata mana list mosebedo ka bedo published e gazette. Ing'iyo ka giketo ga mana regions. To makawuono ni kana some aneno ni oket gima gineno ma gi consider much and your qualification. Mano mangiso ni one of the things magi consider type of the commission magi dwaro and the qualification in terms of technocrat. Ingeni gimose chando jo Kenya for the longest time, Sharon, and which type of commission do they want? Gidwaro commission mobedo bed gi technocrats, kose gidwaro type of commission mobedo bed gi politicians, makata bed manane gi faith religious groups, moro mebedo build gi consensus. To an kaneno gima ne timore kae ni enene jogo sechako keto ni ginyiso jo Kenya ne mako poni chieng' moro yieri. Ing'eni penjo bibro inwang'ore kata bende kopo ni in e list ni to yudo ni you are less qualified in terms of qualification. To jogo bende bro mana penjo ni to ere kaka ng'at manigi LLM to en ere kaka no ene makoro no yiere to ne wan jo PhD wan koro mano miyo jo Kenya things to think about. Nikech penjo maduong' bende manyalo kram na penjo mana Camille Lawson e bon kapok wiyo wil. Nikech oganda sani ng'iyo listi koro ng'eny. Dhano tanda 1,300 gi wiye. Keng'iyo jakom mar IEBC qualifications mage midwaro ne jakom to qualifications mage midwaro ne commissioners. Ng'eni mago bende gik moganda gombo winjo nikech ng'ato koneno nyinge kawuono e gazette en gi mor. Brenda kata king an kata kaneno watna ka nyinge gi mor ni samoro nyalo yiere to qualifications bende en go. Correct. Nikech adieri king'iyo kata mana list mar chairman an gima na kombo ng'iyo en ka waseng'iyo their qualification kata mana region balancing, religious and everything. Gima duong' mabende agombo ni selection panel ni ong'e en higa mag jogi. Ok wadwaro institution moro ma jomoko aneno ka nying ni ka. Adieri king'iyogi ikgi to sekalo bedo judge mar Supreme Court. For example, chairmanship mar Supreme mar commission nyaka bed ni you are qualified to be a judge of the Supreme Court. Judge of the Supreme Court in 70 years, for example. Koro kopo ni uyiero nwa ng'ato maka udhu ng'iyo ID ne sani yes en 70 to poko chopo to en at 64. Mani temo ng'isowa ni before the end of this term mar ng'ani wadi dok bedo maonge gik makamago ma wan tagombo ni mondo ging'i kopo ni they are looking into their jobs. Marang Brendan ntiere mede kotende kod qualifications. Qualifications kanyo nikech kata mna kwa ng'iyo list no wano jok man gi PhD, jok man gi bachelors, jok man gi diploma, jok moko keto kata mna ne gin gidwaro ang'o e kind mamoko. Nikech jok mo apply to kwacho ne nodwaro no apply. No apply okwacho nodwaro chair ting'eni kata ka ni advertisement cha look ni I apply for position of chair kata I apply for member of commission. Mantie jomoko mabe apply for both. Gini apply for both. Moko okoketo ni gidwa mane but nikech koro ne waseketo chik ni nyaka ute ubeda e karatas ni. Nikech mane giwacho ni kata mane gitemo golo ne gin gi ji madhi 3,000 mane apply but koro yudo ka moko wa outrightly not qualified kamora mora. Koro apani ok en gima yot but ok en gima tek ahinya nikech nitie chik monego bed ni luwo. So ka aput mar yiero commissioner gi chair nitie gi chik kaka entie no
it will minimize issues madhi wuoke. To applying for both bendo crash nikech nan nitiere nyinge moko ng'ato dwaro commissioner ng'ato bende dwaro bedo Yes. You're both qualified. You're qualified for both. Why not? Nikech we can only have one chairperson. Kapo ni in qualified, then you're the best suited person to be a commissioner. Minyalo dadho gi bedo jakom. En mana ni gima timore ni ki apply for both. You have a major advantage. Ni mari idhi appear for the interviews twice. Mabende ananyalo ngiso gaje ni better mondi apply for both. Mondi ngeni idhi tim ichal ka gima the first kech ok dhi tim gi dichiel. Idhi kuongo timo mar, for example, ginya kuongo gichako gi timo mar chairman, koka giduogo gi timo mar members. To in ki apply for both, to konyi ni you will enhance kaka ibro perform. Kuponi ni flop macha inyalo medo kaka perform in this next interview. Mabende bro bedo public. Majo Kenya Bronen. For applying for both is always important. Ano kamoko ko mote ntiere oganda mabende penyo ni kara no landa karango. Aparo ni jomoko dina ben ni list ni nyalo chokata na chopa alfario nikech kaneno ka jomoko penyo ni lendo no landa karango. Manyiso ni jomoko no we oko. List ni biro chokata na alfario. But ingeni the number is not shocking. And mani gi kaka wasebedo ka wang'iyo IBC egin ji wacho ni to kara tijni pod nitie jok madware. Lakini king'iyo magi ji 1,300 gi gimoro against a population mar 50 million. Mano namba matin. Namba matin. Samoro ni jomoko no kike kada mnalendo makamage ni gini lendo be ne gitima kaka giketo mar nyinge. En mana ni seche moko no sechaki yerji to koro yudo ka interest chako. Oh ng'a gini seche ma ji timo application ing'e onge ng'a nyisi kata in kidhi apply tich onge ng'a minyiso ni anta dwa apply tijni. Yudo ka i apply osiep ni cha apply to urome interview kata urome gaset ka ni bedo shortlisted. But kochopo makoro nyinge osechako kama to interest be chako ruok jako bedo mang'eny. Kata mano nyakwaro mgajuang mano to koro rumo nikech jok mabende koro dwaro apply kuneno ko gimoro osepedhe gazet nyiso ni koro chenro mar dadho ke mabende warito mana ka Brenda kanyakla koda Bon nosewacho koro ok bidadho ji 1,300 gi duto te gibiro bedo kinde ka ng'iyo piny mar ng'iyo ni qualifications mage mabende gidwaro parni chenro ma kamano norumo chieng' tarik 15 mano mar oro ndikruok mano mar positions kata mana bedo jokanyo mago mag KIBC. Nyakwaro mgajuang yiena mar mun miaka yo matene ka duogo to koro Brenda gi Bon biro bedo kwang'iyo koro budget mano mar IBC nano ka budget gidwaro mar 61 billion to bende wang'e ni budget pok makamano timo yiero madundo timo kimskits ekin mamoko dwaro omenda mar madi ote bende medoro adogo somo kin thuolo mano kik dhi mabor. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in ne wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne wuon Prince Raj. Ang'o momiyo kidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima ana bro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. E dwe mar adekni wapako teko, ng'wono koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Kokalo kuom yie, chir kod ng'wono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade ni Yesu ni nigi teko mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dong warengwa ne wang' Yesu. Dong warengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. So
achaka yudo changamoto moko e iye kanyo. To kata kamano, chunya ne pod ohero mbita, ne pod awacho mana ni nyaka abro bet, abro toboa, abro tiyo. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Okinyal wey ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama lichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polis. Yes, Yuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Ndakorongo jong machiegni okang' mar ariyo dakika osekadho mana achiel tok saa 4 mano mar okinyi. Pod wago mbaka kaluwore kod ikruok ma bende duol mochung' ne yiero e pacho ka IBC nitiere godo motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. E okang' mokwongo nwasetwa kotenre kod okenge mopogore opogore ikruok mar aput ma bende nochuoga kacha mano mar yiero jakom mar IBC kanyakla kod jokanyo mano mar IBC. E okang' mar ariyo yinwa mar mondo mi walosa na koro budget mano mar tayo yiero mano mar higa mar 2027. Budget makamanya korom gajuang kano chopo e nyim kamiti mar od bura maduong' ma pacho ka jalup jata chenro kata na deputy CEO mano mar IBC Obadaya Keitanya nwacho ni IBC dwaro siling bilion 61.7 mano mar tayo yiero mar higa mar 2027. Ka koro wapimo gi yiero mar higa mar 2022, higa mar 2022 yiero notagi siling bilion 44.6 manyiso ni mae ne medruok mar siling bilion 17.1. Kata kamano IBC olero gimomiyo ne gidwaro medruok mar omenda makama. Okong' monde nanyisi nitiere by elections 14 donge. By elections makamago ne giwacho ni gidwaro siling milion 480 mar mondo mita by elections makamago e kind mamoko. Aparo ni wachak mana gi breaking down mar ng'inj ne nyikoram gajuang kaka siling bilion 61 biro bedo katiyo nikech ing'ene magi bende gin osuru mag jopiny. Jopiny nyaka gi kaka pesa gi biro bedo katiyo. Brenda, wadwaro additional 17.1 billion eta yiero mano mar higa mar 2027. 2017 ne watimo yiero mar 49.9 billion, which was mano wachni ene yiero ma the most expensive e piny mangima, second most expensive e piny mangima, mano 2017. 2022 they put ne one mana around that figure. Put one mana the most expensive in the world. Yeah, in the world. Koro sani kawachopo 61.7. Idwogi ng'eyo ni ero giwacho ni gidwaro 61.7 mondo gitim yiero. Kaka wacho ni it is a process. King'iyo breakdown mar 61.7 ni gik manitie kanyo asetemo ng'iye tiyudo ka nitie transport, meals, hire of ang'owa, co-election materials 3.6 billion mar procurement of election materials, 6 billion ballot papers, asto nitie 7 billion mar boundaries, but nitie 15 billion ma is the biggest chunk. 15.6 billion nitie mar salaries and wages mag employees mag IBC. Yes, wang'eyo ni IBC nyaka bed gi pesa mondo run gigi smoothly, but is that figure justified? Nikech kinde ka kinde to bende kokimedo kata mag chiemo bende nitiere kanyo, chiemo giketo kanyo ni 1.2 billion. Gima wakwong lero ni 61.7 billion no en kachakre higa ni nyaka higa, ok en higa ni kende, en higa ni nyaka chieng' yiero. Mabe ber yes, lakini figa no pod ni malo nikech wang'eyo pinje mamoko gi ang'o ma gitimo momiyo wan emiwacho ni watimo the most expensive election in the world. Angoma one give 50 million, a population of 50 million ma only roughly about 20 million voters. Kipogo pesa ni per voter. Ma 2017 chanen 3,200
per voter then mano 2017 figure no noduogo idho gi 2022 koro masani ni ang'oma itimo mopogre momiyo figure ni nyaka bed mamalo. Is it cost of living mang'wa wach ni ngima to osebedo matek koro otek ne nyaka IEBC to kose waduogo wach ni ang'o magitemo improve nikech part of budget no nitie 2.6 billion magiketo mar upgrading and maintaining systems mag election go. System achiel ni emiyudo ni nitie failure. System achiel ni ema miyo ji dhi e doho to yudo ni system there was a system failure momiyo election cannot be upheld. System ma 2017 mane was the most expensive election in the world emanotero wa election mane wayudo ka doho ong'ado ni election no kotime yo maber moduoko jerera mar presidential election. Koro magi gik ma apani jo Kenya koro sani penjore ni 61 billion, what is the justification? Ang'o midhi tim mopogore kata ang'o mogol kata ang'o momede mokosebedo katimore nikech ma 5 years cycle kaka makolo losini so ni 5 years ni an election cycle. Sani wan gi 2 years. CSA wang'eyo ni gik monego bed ni timo in 5 years kakoro wacho ni dwa timo gi in 2 years. Wouldn't that mean ni budget dicha otemo doge piny? Nitie issues moko ma giwacho ni pesa monego bed ni there is some 7 billion monego bed ni tiyogo mar boundaries delimitation gi delineation. Chik nitie onego bed ni timo gini bang' higni not less than 8 years but not more than 12 years. The last time mano time osekadho 12 years kapok otime. Mano justification ng'ato already girito ni IEBC odhi mondo doho wach ne gini koro advisory opinion marwa en ni yes ne pok utime unya time sani to kitime how long does it take nikech do achiel ni au rather chik achiel ni ema wacho ni kata utim boundary delimitation before elections if it's 12 months and below kapodi yiero poko chopo then boundaries modhi timo ok nyal tiyo e yiero mabiro no. Koro there are so many legal issues mawuok e weche mag election ni kata gi budget ni mapani erogi wacho ni gidwa no kuongo mingi 15 billion mondo gichak go continuous voter registration mondo giket go things in order nikech giwacho ni gionge pesa maginyatiyo godo but CSA budget mar 61.7 is not justified. Tekniwa bende koro gido kata mna bilion 15 no mano mar keto kata mna gik chenro mar mondo mi odhi makare. Bende wang'e nitiere migepe mopogore jopuonje ywak koni lakteche ywak koni lakteche ka bende ogna ywak nikech sani kidhi od thieth mar ng'ato wuon wacho ni mag ji giwegi private hospitals bende gi ywak kotenre kod gowi ma bende piny wacho nitiere godo nano ka piny wacho ni gibiro bedo ka gichako chiwo gowi makamano ne subtende ma gintiere gi go pichakre milion 10 ka giidho. Jopuonj bende raneno enena gobo makoni kod kocha bon mako lualo budget ni diwach nang'o nikech budget no bende ingi kaka jan bose bedo kata mna katiyo ka IEBC be gima monego wakwongo winjre Sharon ne this is a projection okay en budget angeni nitiere projection gi budget ma is a projection ma gi project ne ma indie kaka mana gibedo gikete policy paper kato negi break down projection gigo ma ano kanya pingo gi ahinya to bendo okanya teno gi ahinya mokwongo ing'eyo Sharon wang' ne wadhi bedo gi a special electoral cycle manyiso ni nyaka 2010 nyaka nobed gi election ma endi ne en election ma cycle mopogore gi mamoko in two ways. One, gimora mora ma component man electoral cycle ne dhi timore ma ndi electoral cycle ma wadhi bedo gi everything ma dhi timore. One, midwar election wadhi recruit new commissioners wadhi timo boundary delimitation wadhi bedo gi voter registration wadhi bedo gi voting itself and the campaign. Mago gik moko abich ma ok ochuno not all electoral cycle gitimore. For example, between 2017 and 2022 ne okwa bedo gi boundary delimitation nikech no sheria ne wacho ni ok time. Omiyo adieri election ni budget ne to nyaka ne pogre gi mokalo cha kotenore gi gik ma nyaka ne timre nikech en
a consolidated electoral cycle. Makech en electoral cycle mar adek nyaka ne wabed gi promulgation mar the constitution. But mano kata kisewacho gima timore gi mano miyo budget ni and these people's projection and godo gi issue enene ingeni bang election ka bang election Sharon wan gi gimiluongo ni election report iluongo ni post election report ni itime gi IBC itime gi Office of Registrar Political Parties gi jomoko ma bende timo observation reports gimonego bed ni inform projection ni and report mar post election ma IBC notim nikech IBC kawacho ni gimo wang ni gidhi timo voter registration of 28 million ingeni kata mana last election ma 2022 negi project negi dhi bedo gi voter registration of around 17 million people mane ogichopo kata mana nus mana giwacho mangiso ni kata mana ma giwacho ni 28 million ogidhi chopo aya ewi jok to maning'eni ne giketo kendo pesa nomigi mar ariyo sama ne ji owuok ni dhi go kura Kenyans no vote at around 62%. Mangiso ni nitiere ballot papers nitiere election materials mano bedo procured mano chul on a projected budget mar 49 million cha mano bedo either nokotigo and it ended being wasted. Penjona eneni apart from the justification of this projection ang'o momiyo IBC nyongo ong'is jo Kenya ni wan to ka waparo ma inde gimomiyo ne wapango ni wadhi register ji million 17 to ne wa end up wa register mana ji ne gin million 15 ne wawacho ni ji ji million mano bedo registered ka almost 62% kende emano wuok mogo kura mangiso ni nitiere voting materials mag voting mano ng'iew ma really were wasted ang'o between sani nyaka before last election ang'o ma gisetimo mondo gi mitigate godo gigi nikech pesa ni tinyalo migi but going by that sequence mangiso ni 30 to 40% mar pesa ni dhi bedo wasted ni mar sami wacho ni adhi register ji 15 ti end up register ji 10 pesa modong gik mako ming'iew ka dongo bedo wasted sami wacho ni adhi loso ballot boxes 15 kata ballot papers 50 to ballot papers 50 ni only 20 people wuok mondo vote ballot papers ka dongo lal okethore to me mane mamiyo jo Kenya penjo ni yes okinyal bukore for example giwacho ni gidhi ng'iew Kim's Gate to bendane no ka gidhi replace iwacho ni 1000 gidhi replace okinyal bukore ni wacho ne jo Kenya niya ni etani guesswork ni Kim's Gate kose tiyo 10 years koro rach to bilion 7 dwarore bilion 7 nyalo ineno ungezo ni yes to nyabeno ni giwacha dieri but ja Kenya en ng'ama riek ngiso ni based on this analysis based on this research based on this risk management mabende mae commission utingo nigi research department gin gi risk management department monego bed ni ngiso gini my analysis mano watimo with kuonde mamoko mwafwenyo ni Kim's Gate ge paper base kata jo parliament no penjo gi gino ni to uges ang'o miya utienda molo no penjo ngisa ura negi momiyo wacho ni kids gi kosechopo higni 10 to giti ineno onego bed ni ngiso wane ande ni kids gi no gitiyo higni 10 sani koro wadwaro enhance gi nitiere gik moko manyien based on technology mano winjore to replace just on guesswork ni okti omiyo mago gik moko aya king'iyo gimoro kaka legal petitions giwacho kanyo ni mano bende nitiere budget IBC king'iyo kata mana governors mano tero gi court they won all those cases ayo nego ging'ise jo Kenya ni jogi notero a court to cost mar mondo jogo tero a court cha no chulwa omiyo wan bende ne out of this legal petitions ma last time nikech ne wa win nikech one of the achievements ma IBC wacho en ni gimomiyo wan credible jok manotero a court ne wa go pinche like governors onge governor mano dwok idonge mangiso ni jok anonego bed ni chulo wakindegi costs mag dhi doho nikech itera do taloi ichaki keto ne koro mano budget mi an kata aloi
iloya ane ma pod alale pesa. Koro mage gik ma IBC onego bed piny to nyiso ni out of the legal petitions mane oter last time, this is the amount of money mane wan bende watimore nade wayudo on cost. Ma kopo ni en gima giwinjore gi judiciary to gibedo piny mondo jo Kenya dwa neno ni to ito eri dwaro 6.17 to ito ang'oma in go kata rambe kiluongo idala kucho ang'oma in ge lweti wan gi budget mar milion achiel asemakra gi to in ionge go pile koro konya moko to bende mano wamika moko nokitiyo godo to bende kikelo nwa report mawacho ni yes we printed 10,000 ballot papers for example, but we ended up only using 6,000. Koro waparo ni wang ni okwanyal print 10 nikech kwang'iyo 2017 gi 2022 percentage ni nomedore makama. Koro mangiso ni even them they are convinced ni onge chieng' ma jo Kenya nyalo go kura 80%. Exactly. Koro mane penjo mineno budget tinyalo wacho is a projection, but give Kenyans a realistic projection makata kipimo ne ng'ato. Kata ka iweyo jaudi ot koro kelo ni budget ni ma endie makawuono wadwa dhi ng'iewo go chiemo tikone ne neno ka chiemo to nyono ne wang'iewo chiemo ka to dong. Ang'isi ni macha namuro gi chamo sa aberio. To gin margi ni ma pili onge. Emo ni koro ganda bido koda to. En mana gino mara ni dina beni giketo gige yo mahuyanga. Yes. Oganda ongera mna to kode gidong Brenda. Yes. Exactly. Nitie wach moro kendo ka mana kuom budget ni. Nikech kiduogi king'iyo budget gi mar 61 billion, what are the core election items? Nikech if your main business and election management, then the larger percentage mar gik mitimo onego bedni is on the core business ma en election. Koro iduogi ng'iyo ka gik moko mang'eny ema nitie budget ni moloyo the main business ma en election, ensuring ni election process ni has been done in a proper way. Correct. To as to kendo nitie issue mar procurement. Kinde ka kinde waseneno ma kata seche ma wasomo list ni wacho ni nitie jok ma gik moko wuok procurement processes. Nikech seche ma wacho ni ballot papers zero ni print gi 10,000 oti gi 1,000. Are you securing it from the cheapest or the quality kakitimo tendering nikech wan gi procurement procedures kinde ka kinde jiringe doho kata ka podi yiero podi a few months to election tido ka ng'ato wacho ni procurement mar election system manitie ni was not done in a proper manner. Procurement mar ng'at ma print ballot papers election petition presidential election petition mane 2017 no 20 before that the first presidential election petition mane one go 20 nitie penjruok moro ni ballot papers gi obedo printed kanya system ni minyiso ni yauru server ni server based kia kune was it a system that cannot be hosted here to kata kuma ne wadhi hostecha was it the cheapest was it the best quality but at the best price you would give Kenyans gima jogi nyaka realize ni seche magitiyo tijgi they're not doing that procurement process for themselves. Taxpayers' monies go into it. Seche ma jo Kenya igado usuru to chulo gigi unogo beni ja Kenya bedo gi yie moro ni jok ma wamiyo tijni gidhi manyo the best system at the best price. To it is open mingeni kata in ja Kenya in gi kambi nikech jo Kenya okuni jo Kenya okusomo. Jo Kenya osomo, they have qualifications. Jo Kenya nigi kembe gi run elections in other areas. Waseneno kata professional elections kinde ka kinde waneno kitimo ng'eny gi duogo ira IBC to kuma onge IBC wano ka nitie jok mose nyaka develop systems nikech kata wacho ni yes Kimski to wacho ni is outdated wadwaro better kata magi okti wadwaro better wadwa improve nikech be wang'eyo ni we are in the age of technology we are all looking forward to that but the use of technology nego bedni temo reduce nwa cost kapo ni wanyayudo system locally kata wanyayudo system ma wan gi goge trust niyo to pesa ok dhi mang'eny kama koro wang'e ni budget ma kata guchiwo projections gi ang'o ma utimo to make sure ni podi at the same time procurement utimo malongo to the core business mar IBC remain the core business okunyaka pesa ni koro transport kiango to
the core business ballot papers pod wayudo ka there's proliferate nikech core business mar IBC nyaka wang'e ni chung margi IBC nek bende timo ang'o Ineno gima timore Sharon. Gima onego bene guide this budget en gima iluongo ni election operation plan. Election operation plan en ilose kowuok e gima iluongo ni election commission strategic plan. Election operation plan ni ema sani de jopiny oseneno ni ma endi election operation plan ma kaka wadhi timo yiero ma 2027 to nyalo inform the budget projection ne. Nikech sani kiwacho ni idwaro gimiluongo ni kelo election materials tionge gi election operation plan. Election operation plan ema wacho gima nyamin wacho ni IBC dhi timo. But nitie gimoro kaendi ma very fundamental. IBC siko wacho ni trust issues. Ni it is because of the trust deficit. Mane momiyo ok ginyal procure gik moko locally ka. Tingeni onge kamora mora ma osetime analysis gi jo Kenya. Ma jo Kenya wacho ni want to trust IBC omiyo kwanyal procure ballot papers ka. En gimoro ma to me from where I sit obedo propagated gi the commission itself. Jo Kenya to poko wacho ni we don't trust to the level manyaki procure mana papers and materials oko. Ineno. Nikech kata kineno kata kaka ma oko go timore. The procurement bedo single-handedly. Idoka, for example, the procurement mar Kimskate. Kane gimiyo Smartmatic. Negi goli from Otimorphos, gigoli gitere to Transmatic. Onge ler moro maber matimore. Omiyo trust is a very important issue, but IBC konego bedni run on the basis of trust. Mamiyo ni koro trust ne momiyo ginyal procure wa gigi Kenya ka mondo bed cheap. Ten trust mar nyiewo gige yiero, ten trust mar ka yiero osetim bende pod ji onge koda trust kodgi. Ang'o ma gitimo between this yes commissioners to ne onge. To ang'o ma gisetimo on their strategic plan and management to deal with this trust. Nikech adieri trust gi confidence gitone piny. To nego ging'e ni trust magi wacho ni kapok gi deal on it emomiyo jo Kenya bende okuogi mondo timre nade okura. Koro trust ne emomiyo ging'iewo gik moko ma expensive oko to kosekel ka to kendo trust achiel ni be mamiyo jo Kenya kendo okuogi mondo timrok nade okura. So this trust is the root cause of everything. Monego bedni the commission bedo piny to ng'eyo ni how can we develop the trust. Sani kawuono wan gi gimiluongo ni dialogue festival dhi mbele. Those are the things monego bedni gidhi ir jo Kenya to gipenjo jo Kenya ni wadhi yiero 2027. Unu neno nang'o? Waing'iewo ballot papers Kenya ka koso watim nang'o? Public participation. Virtually gigi mondo kata kopo ni gilo projection to ng'ato neno na dieri en projection moro ma otim ma jo Kenya motimo nade emopuodho. To bende kata na wang'yo nikech wan gi migepe kata na duonde mosebedo katimo oversighting. Mar IBC ni pok aneno ka oversight itime mar yango ni to pesa kuom ranyisi kata na yiero mano mar higa mar 2022 kama bende niwacho ni noti koda siling bilion 44.6. Pok awinjo audit mora mora. No, Auditor General timo man there is a report. And that wastage meneno no kisomo the Auditor General wacho areas mane wastage otimore. But pogi kendo ne jo Kenya mondo ng'is jo Kenya ni ande areas ge mane wastage otimore to mae gimo koro watimo mondo koro wa mitigate go risk on these areas mag wastages ge mondo kik wa spend this much. Nikech adieri ka nitiyo gi 62% of registered voters on ballot papers kende manutiyo to sani dwani mondo ballot paper kende ichaki medo bei. Yes, so the wastage to me ng'eny maloyo kata mana anything else. Ni wastage nikech kana voter registration bende poko chako. Wang'e nitiere joduto ombulu manyien ma bende poko kawo kura. Ma bende giwacho ni legally the commission onge gimomiyo ok nyal dhi mbele gi continuous voter registration. Onge. Budget. Nikech gimomiyo giwacho en budget. Which is fine. Mano winjore.
ni gimomiyo pok watimo voter registration to ng'eni gi to giwacho ni gimomiyo pok watimo continuous voter registration is because commissioners onge. But that is not a legal question nikech nitiere gik mang'eny ma commission ni osetimo adieri ma neno ka gitimo. For example, ni neno gima notimore weche mag Gachagua gi but commissioners ne onge. So ni ka nitiere some integral issues ma very important to giling'ore kuom commissioners. To ka nitiere gimoro ma dhi konyo jopiny to giwacho ni ka nitiere gimoro to gitimo atima with or without commissioners. Koro mane momiyo to mage gik ma build on trust. Mane mo gik ma build on confidence. Onego gitim gigi on a transparent, and I hope ni jok ma idhi year out of this 37 people madhi bedo achiel kuom nyinge mabedo gi mang'iyo kagi ema dhi bedo chair. Ageno ni en ng'ama winjo dholuo owinjowa ni kawinjo dholuo tim nikech listi mag joluo bende ng'eny ka nikech kata neno namba 37 oka campaign negi takwayogi ka giwinjo dholuo to giwinjo maber. E listi no ji 6 gin joma mine, 31 gin joma chuo. Brenda mnyalo medo kapok aka yue. Gima damede ni nitie legal risk mimulo cha. Wach mar ni seche mosetim momigi budget manye gitimo projection pod wadok e doho to pod IBC king'iyo budget from 61 billion magiketo ni 1.1 billion giketo kanyo ni legal and risk legal petitions and risk registration. But king'iyo kata gisani e yiero ma 2022 IBC dwarore no chul legal fee, it is about 4 billion. Monego beni IBC chulo lawyers manodhi negi e court. To kato giketo no budget mar 1.1 billion. Matiende ni IBC is always going at a loss. Koro ang'o magita nikech ka jogi onego beni 1.1 billion muketo ni is to mitigate the risk. Karanga mok titije mang'eni risk ni is more than this amount kata mang'eni risk ni can be less than this amount. Nikech billion en omenda mang'eny. Ngini seche moko ka wacho apa ni tinde ka corruption ne chakre ndalo Golden Bag cha ne million. To tinde chakre ochope billion wakao billion to gimed pesa matin. Nikech kiwacho ni 4 billion monego beni mano ma IBC pok ochulo election manokadho cha to podi wang'eni podi botim by elections gi podi boteri gi doho to magi iyudo ka gin kuonde ma ng'enyne IBC no loyo case. Rulings manegi chiwo rather positions manegi chiwo from presidential iyudo ka gionge nikech all the time it is usually the loser who pays the cost is awarded. Matiende ni IBC okonego beni pod bedo ni gin gi pes moko mang'eny. So we are all calling for transparency nikech ka onge transparency to trust magiwacho ni jo Kenya onge go kuom gika trust is earned. They need to work for it mondo jo Kenya obed gi mindset nikech okinya bedo nungiso wano kwenya print IBC papers pesa to print ka kara IBC ballot paper gi pesa mane mang'ato ko weni gi ariyo mane medeka. Ineno Sharon kamedo matin kidonjo e polling station for example idhi yudo ka wan gi clerks auchiel. Mano polling station achiel. Wan gi clerks auchiel to clerk ni kidonjo kacha to clerk cha gibiro mi papers ka to gi stamp. Nitie moro ma tije en mana stamp. For example, IBC onego beni sani osetimonwa cost analysis based on election mokalo cha mowacho ni yawa. For example, wan gi election ballot paper ne wagole oko mabendo cost wa pesa mang'eny man nigi very special features. Ang'o momiyo ichako iketo clerk moro ni koseming'o ng'ato kacha chako goe stamp makata naneno. And gini olosi gimomiyo en expensive projection ni and those security features magiketo oko ka. IBC ballot paper nigi more security features maloyo Kenyan's currency. To mage gik maketo cost bedo expensive. Ineno. Koro to ang'o mono gibedo ni gisetimonwa gimiluongo ni cost analysis. Ni waparo ni ka watimo gimiwa 2 reports. Ka watimo election kama to my cost madhi timore nade mwadhi bedo godo to kendo mae gima wadhi save. To kwa sababu jong'ad rieko nikech dong'ang'e ni IBC bende nitiere gi jong'ad rieko. Jong'ad rieko ma samoro ninde tijgi koso dwach na. Ok adwa wacho kamano nikech adwa ni mondo aweng'e nikech commissioners pod ne onge. But gima timore adieri en ni Kenyans needs acute cost analysis of holding election. Gimiwa 2 things ni
Kawatime kama my cost mwadhi bedo godo, and these are the risks. Kawatime kama my cost mwadhi bedo godo, and this is how much it's going to be expensive. Ni marasani endo kinyal kuna, na diri an kawuok adonje polling station, tayo do clerks jauchia. To jauchia gema edhi chul gine meals gi. Dongo ngalo no nyisi kanyo kaka budget mago mag. Encha Brenda ne budget mapesa di jotije. Mar jotije salary 15 billion. Mana the highest. Mano bin. Gichak ngis jo Kenya ni. Mano pok iketo, mano cost michulo gi kende. Nyaka gichie. Donga nyaka gichie. Gine magi dhi pongo mtokni moko me wacho ni transport ka. To training kende midwa megi is 2.7 billion. Aya karo kagi setino mano. Sani Kenya wane technology. Orengo gini no wacho how technology should be engaged in 2016. Mana gi kochia gi Kairiti Murungi. How technology can be embraced, integrated into our electoral system. Gichak ngis wani aya maendi to koro kawatime manually. To kawa medo technology. To maendi kako dhi bedo cheap. Koro ng'ama riek ng'ato nyalo bedo piny to wacho ne Jakenya bo wacho ne ma is okay. Kadieri kineno ni maeri kecha dieri kisomo article 81 nyaka article 92 ma chapter 7 of the constitution ma deal with the representation of a people. Tadieri yardsticks mwaketo mag election wa to ni malo maloyo pinje mamoko. Mano is a fact. To wan gadieri ni rieko mo wan go wabedo godo gi constitution maber kamani. Wanyalo ibedo yo ma wanyalo bedo gujudo election wanyalo conduct ma cheap but still verifiable. Yani no ka dakika ni 31 nyisa mar mondo mi wakaw yo matin dakika ni 31 tok sangwen mar okinya korom ga jwang weche ng'eny ote magi bende ng'eny abro temo nena penjo gi wiya ka mana mapiyo piyo ka wana duoge yueyo mana mabende pod antiere kana ka kod Bon kod Brenda Ngalo ka bende batwa kotende kod ikrock mano mariero mar higa mar 2027 kwa no buke yueyo bende koro wang'ia nena bende pok mamoko mag omenda mabende koro idware budget mano mar siling bilion 61.7 mar mondo mi team voter registration manyien. Aneno ni projection tireka mano additional 5.7 million new voters. Time bende ntiere, thuolo bende ntiere mar ndiko jogi e kind thuolo ma odong higni ariyoge. Nakoro mga jogi wako yo matin wadogi twak. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu ilungani Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng kod odiechieng. Wala sami chako nitiere capital ma idwaro. So a capital labor is one of them. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie ipachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Gisebedo kaka achiel kuom kweth mar jothum kende ma pod orito kendo tiyo kod gige manyiso thumbe luo, kitwa kod timbewa. Gin kod sigana mopondo. Kingi. Maendi ang'o momiyo en uyiere nade?
kendo mane osenyuolo jothumbe mathoth mag ohangla e Luo. Ei kaunti ma Homa Bay, wayudo jaduong' Samo Pere. Koro gigi gin gik mane wadwa ng'eyo ni gin gik mokidhi matindo tindo mokengoro. Mane ochako kweth mar kenge kendo omiyo mopondo ei thum mar orutu kod asili. Ng'e jothumbewa, tich abishni, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Ndakorongo jong machiegni kendo kanga mogik. Ma ino kang mogik, bera no kwadongi matine dakika 20 mar mondo mwatiek chenro makama. Kapok na kao yo matinya korongo jwang nwato wako tende kod budget. Pok mar omenda mabende koro IBC duaro mar mondo migita yiero mar higa mar 2027 shilling billion. Prauchiel kod achiel nukta abiriyo. To kapok no dhi yueyo nacho ni bende ntiere dwaro mano mar ndiko joluto ombulu manyien. Mabende projection mabende no ka IBC wacho giwacho ni chop kanyo higa mar 2027 ginyalo yudo joluto ombulu manyien maromo milion 5.7. Gima napenjo karam na bon kachako kodi thuolo bende ntiere mar timo ndikruok makamagi. Nikech wang'e ni ndikruok nego bende na continuous process bang' yiero ka yiero kosetim. Weche gin ariyo. One, en continuous registration Kenya kaendi okotiga ahinya. But okete constitution ne onego be notimore. But inyalo paro jo Kenya gin jomoko magiero last minute. Last minute kata sane ka iketo gini mondo gibiro bedo ni chieng' makoro mass registration cha ema gibiro timo. Omiyo an gadieri ni sani kato yaw mana voter no yiene ji registration centers mondo jo Kenya wuog ni mondo kich Gen Zs gi akuni jo Kenya de register mondo kaka jo ombulu. Time nitiere ma ok ng'ato ok nyalo wacho ni koro time unless ni nitiere ng'at moro ma dige e yo moro no dwaro timo godo kisiasa. Osebedo modeko, osechako deko. Definitely odeko. Ni mare gemo me odeko en ni ande ki somo election timelines. Onego bede ni idhi chunge at some point. Okodhiga nyaka giko. Voter registration being any chunge, I don't know, it's 6 months to elect. I don't know, I'm not sure. Okadwa bedo misquoted. But nitiere time ma ochung ni koro voter registration ochung. Mondo timne register no audit, mondo timne register no verification, and mondo inspection. Ma jo IBC procure ngat mo company moro IPPGM something ema timone gi gaenya mano be timore omiyo time to is running out ma IBC kata sane gima omiyo awache en ne voter registration kik jiwache ni ochung nikech lack of commissioners. Voter registration kata sane komi IBC pesa from the treasury to IBC nyalo timo voter registration. Nikech voter registration itimo gi returning officers a constituency kucha. Enok time at the headquarters. To returning officers nitiere, each and every constituency negi returning officer. Manota yiero mar higa Manota yes, mapod gintiere. Unless nitiere moko ma gibro replace. Omiyo voter registration to ka nitiere pesa, tadiere time ka onge pesa to tek. Nimar nyaka these machines and everything nikech ng'eni watime through Kimskate. Koro nyaka ging'e ni Kimskate gibecho gitiyo maber. Omiyo en gimoro ma is running late. Okonego bed ni watimo voter registration towards election. Mano bro chando wa mondo mi wa time to inspect this register to do a verification. Nikech ang'o ma koro gidhi timo voter registration ni nang'o to ni neno ka census report ma North Eastern provinces. Bende owach ni dhi nuo. Nikech giwacho ni gin gi kwan mang'eny to nondik kwan matin e census. Koro pare ni ande dhi chopo kama aluor Sharon. Ni wadhi bedo ni nitiere section mar Kenya ka ma census dhi mbele ikwanogi to voter registration be dhi mbele. Koro ere kaka idhi develop such a register?
Mage gik moko ma onego bed ni can be avoided. Makandieri ni ka kongi maber in under the election management ma wachocha. To ginyalo ng'iyo maber ma ging'i ni gitimo kaka dwarore. Tekin mabende kod ratim voter registration jakwato mgajwanga ngeni mar mondo mindikri kaka jagombulo mar mondo miyangi kaka jakenya idwaro ginero mabende ongere kaka upande to wacho pande ni bedo osebedo ka kelo liet moro ka nikech nitiere jogo eko mabende wacho ni upande magi osebedo ka deko nanno ka jatend piny bende Brenda nowacho ni oyaw wacho ni ID vetting mano e border counties bende koro nothi choko koro tong mabende bedni wan gi tong piny Kenya kata mana gima Somalia nitiere gi counties man nitiere alwora ma kamano koro nakata ni vetting bende othi choko akeni mabe nyalo kelo ng'ikruok makoni kod kocha koso kinde ka kinde nikech iyudo ka the only requirement mar mondo ibed registered as a voter en ni mondo ibed gi original ID kata passport idhi gogo kuro kisekawo mate midhigo ka IEBC to gi register as a voter so wakawa ng'iyo ni ang'o momiyo nitie border counties or border regions niga gi ID vetting. What was the reasoning behind it? Nikech they are porous and they gin chances mari yudo ni jok mok jo Kenya nyalo donjo madhi manya ID niga high nikech kiyudo ka ng'ato ni Busia kacha okadwa tiyo gi jok moko ka nikech wachakwach ni marginalized communities ang'o kichopo kidhi Uganda kidhi Busia nitie jok mang'ado gi tiendgi so ID vetting cha ne temo konyo so that it is only Kenyans eminyalo mi ID nikech ID ni ka in godo ID ni ema nyamigo kura ID ni ema nyamiyo ndiki tich ID ni NSC la kende ma as an adult minya tiyo go kabisa to koro kiyudo ka macha vetting process cha ogol to yuak benitie wach census ni the report was not reflecting gimani e ground waneno ka shida dhi bedo maduong' ka nikech projections mochiw sana giwacho ni 5.8 million more last elections jo Kenya madhi million 10 nokowuok go kura koro kata ka negindikore tok negiwuok go kura koro sani yes giwacho ni election ma 2027 nyabedo ma jo Kenya nyawuok mang'eny nikech there is this interest ni Gen Zs no wuok ka wang'eyo gik mosebedo katimore there is that interest ming'eyo ni my voice kaka ja Kenya can be heard through the ballot so interest nitie maybe virgi mondo tim obed registered as voters but again one 2025 political temperatures ni malo wakieni kiny wabochieu roid ka temperatures go dok piny kata interest mar election nyalo dok piny nikech ng'enyne be uyudo ka jindikore to jok madhi wuok go kura tin election manokadho cha ne wan kaka jiwacho ni onego bed no dhigo kura ta onge fair andikora dala tiyudo ka mage gik momiyo kirango kwan mar jok mawacho no okago kura nikech nalalo kipande okago kura ni nokandikra ang'ina ni 18 nokandikra nikech nokamanyo kipande in good time to gik matimore sani no ka yudo kipande osebedo matek kabisa kilalo kasani ka yudo ko makane upande kane mabod kisangeni kolal monda yud moro tek to ndalo moko kama ne huduma centers chakre ne yot nikech ing'eni kelalo tidhi idhi ti report timi abstract tidhi huduma center imigo nono sani nitie fee michulo to sani to en nyaka gi expiry date ok dagombe lalo mara mondo chak miya manigi ni maisha namba koro sani ID okiwuoth go gi passport okiketo kama nyalale kamano tapani mago be gik manya discourage ji mondo kuom dhi ng'iyo nikech again jo Kenya onego change mindset gini election benefit ya siasa nikech kinde ka kinde kata kawacho ni yes continuous registration mar jogo kura wasenoko timorega and is continuous makinyiso ng'ato nyise ni pare ni nyawuoka midhi e ofisa IEBC ma intiego machiegni tidhi register as a voter but ng'eny jo Kenya ritoga manyaka IEBC chak lando ni koro watimo mass registration tiyudo ka josiasa ting'o ji tero gi nyiso gi ni akoro un register uru nitie jok mane tich magirito ni IEBC land ni wan gi mass voter registration sani kinde tin wan gi time matin kabisa because how many mass registration manya timore within this duration to nitie aspect moro mar ni use register jogi
what is the civic education manya take place nikech IBC are also mandated to bedo gi stakeholder engagement e weche mag election, e weche mag jok ma register gi be ging'eyo ni onego beni go kura nango. Timne gi civic education. Civic education is a major mandate mara IBC also, but other bodies be chako other stakeholders be donjo kanyo timo training gi kata engage gi jopiny mondo gipuonj gi. Waneno ka yes there is an improvement in number ma wang'e ni jok madwa go kura wang'ni nikech ng'eny ji wacho ni yawa serikal seche moko waonge go malong'o nikech nokawuok go kura. Nitie jok ma duogo ng'iyo chien to giwacho ni yawa kata nawuoga go kura seche moko situation moko bende ng'iyo ni kaluwore kaka samoro tayo yiero seyo ma bende jabedo kata dinawe ketho kata sa. Koro ing'eni they have to achieve that balance between ni jok moko are more informed, nitie first time voters madhi bedo mang'eny moloyo mosebedo in history. Koro kata giwacho ni 5.8, that number nyabedo more kata nyabedo less depending on kaka siasa dhi bedo mbele ka nikech again we are very political as a country. To wang'iyo kata sani temperatures mag politics sani ni malo kabisa. Ka gimoro kotimore oduoke piny matin podi. To kama mnaje sasa bando ka bende ka utinge lwetege mano mar jiwo ganda wuogo ruoko mar mondo mukao but ing'eni nitie jok ma wacho ni nungiso wani wadhi wakawo ombulu ma wakawo ma wagono ombulu to waduogo wa regret. Koro ing'eni nitie ke voter apathy cha be pod nitie kuonde ma odhi bete wacho ni nungiso wani watim kama nutimo gik manowacho ma ko make sure ni ne office to kutiyonwa. Nitie ng'at ma boduogo wacho ni natimo gigi onge lokruok masenene ngimana kaka Brenda kata natimo ma tang'eni ka yudo ji abich moko kendo to wanyagolo ngani ma wachak wayud telo malong'o. Koro mage balance monego be ni IBC ng'iyo time gin go marom nade to time ni gidwa timo gik mokadi. Ero kama na nyabona gima timore gi voter registration ing'eyo kata king'eyo sane gima timore Kenya ka ing'eni Sharon electoral cycle kotimore gin ga two types of electoral cycle and any election management nitiere mar IBC kaka gi manage election mwawuoye kane to nitiere bende mar josiasa be ng'ene ni gi their electoral cycle. King'iyo kaka siasa luorore e Kenya kaendi kata mana kipimo gi 2017 wachak gi 2012 2017 2013 2017 inyalo paro sama ICC Uhuru Kenyatta gi Ruto no tegno kabisa. It was around this time. Inyalo paro kata mana it was around 2 years to election. Mane kaka koro ICC no se wuo ma vacations no se gor ne watu wanjo group ni to mago e gik makoro miyo ji wuok ga oko mondo timre nade o vote masani otimore neno kaka sani king'iye there are two factions mabindo se wuok the Gachagua line and the president's line to timore sani magi gik ma diro ga ji mondo wuog oko mondo timrok nade odhi okaw kura eliet mar kata king'iyo kata mana yiero mar orange bang referendum it was 2 years to election. Ko ibro nwano ni electoral cycle 1 god ariyo mar josiasa gi mar IBC to nego be ni giringo together masani sani ne koro IBC ku sai nego be ni bede peak mar voter registration ni mar sani gik matimore e Kenya kaendi line mar siasa en mobilization ji formo kikundi ji ng'ato yiero ni hata dichung kanye adhi chung gi party mane to mane gik mamiyo ji mor mar siasa kendo giwuok mondo gigo kura mako poni koro ne sani koro voter registration ochung tek sana mondo IBC odhi oyud registration mar ji magi wachone mana koponi gin bende their electoral cycle oran mana kaka mar josiasa gi timore nade ran yes adar mar mon miatik chenro makama Brenda gi wach mogik ahinya nyaka luore gi thor wach ma bende wantiere godo gi gilero ma bende diher wacho kotende kod yiero e pacho kae wach na mogik en mani commissioners midhi yier manyien gi tij they have their work cut out to time be gionge go but the future of Kenyans ni e lwetgi koro ng'ata midhi yier mondo bede either kama chairperson kata member mag commission ging'eni
time onge ma jo Kenya liet mar siasa already ni malo kabisa. Koro giteme gi untrust mar jo Kenya because gibiro as a totally new commission. Seche ma gidonjo no gine diok ma they make sure ni trust cha can be earned properly kata jo Kenya bo medo bedo ka onge trust gi IBC completely. Ero kama na inya to bende angeni wenge duto tenya kwa mgajwanga ng'iyo wanga aput mabende biro bedo katimo yiero kinde ji 37 ne ng'ata achiel kuom ge list no mano wacho ng'ata achiel kuom gi nyaka bede jakom mano mar IBC mabende biro bedo kaka okar mosenindo Chebukati to bona bimbe dangini legal officer to legal officer kanyo kin legal officer naneno kanyo list namba 7 nantiere Chris Owiye to Chris Owiye ne director mano mar legal services ka IBC. Aken kaka legal officer pachoka, how do you feel about it being that is one of the shortlisted candidates? Mokwongo shortlisted candidates kaka achiel kuom joma nyocha apply. Mokwongo gibedo shortlisted. Apoyo wire kabisa kuom bedo gi chir mondo o apply. Ni maradieri ka ina legal officer, is a director legal officer, mondo apply tich makama makoponi okinwango to jok mane apply masiche moko ni perform maloyo interview biro bedo boss ni en a challenge. Omiyo courage mane en gone mokoni odwaro ni mondo o improve IBC. IBC ji oseluoro sana ni the commissioner and lifestyle ma in kidonje to ena death ni iluongo nano is a death sentence. To en to bedo ka osetiyo ka osechiwore higni gite tadieri pod odwaro ni mondo omed o serve the commission and ana neno ni the institutional memory ma en godo iwacho na onge dhuru ni paro ma en godo kaka chenro ni ringo mar commission aparo ni anagonero kamano to I wish all the best ni perform maber interview aneno ko apply both the chair and the member. Achiel kuomgi to kama beri ne awinjo ni denda ani winjo ka duogi nyisa ni giteto ginyag bi gite to wach mogik Sharon. IBC commissioners dhibedo kendo gidhi donjo gima chando chunya kama bede as a legal practitioner kendo ng'ama osetiyo IBC for some time and kaka gidhi conduct the by election. Nitiere by election 14 mano wacho ka to nitiere moko ma are out of the timelines mano nego benigi bedo conducted ma it's a legal question ka bende koro ginyalo bedo conducted kaka mo election wacho ni by election nyaka tim within 90 days penjo monego bini sani endi kopone iluongo jo IBC kata mana prescreen wiye kobiro kata penja neto inyalo paro ndalo corona by elections moko nonego beni timore IBC no postpone ne giteko mag postpone those elections to kendo ne gitimo gi banka corona setimorade orumo these ones machalo kaka Benesa machalo kaka Ogenge Banesa they were not legally postponed mangiso ne timelines manonego beni gibedo conducted osekalo makata commissioners gikodonjo sane to for them mondo gitim gi nyaka gi have advisory from the judiciary. Mangiso the Supreme Court aneno ka IBC osemanyo advisory from the Supreme Court mondo ngisgi kaka gima kama nyalo tim but inyalo neno gima timore bende in our judiciary in the Supreme Court ka gik nade Sharon this is a very strong worry an kaka neno wanyalo dhi e yiero ko aonge Supreme Court be jo Kenya separo ni it is a possibility ni wanyadhi e yiero maonge the Supreme Court to yiero ka wadhi e yiero maonge the Supreme Court wachimo kanye omiyo mage gik mana paro ne jo Kenya nego wigi together mondo koni however bad the Supreme Court would be but nitiere institutions moko ma their sensitiveness in our governance okonego bidabera ne nyoro gi anyora omiyo en gima is real nekech sani cases gite ni e court nyalo wacho kiny no yene Judicial Service Commission mondo ochunggi to Judicial Service Commission chungo gi to yudo ni tero negi president mondo form tribunal nyalo tiyo nyaka chieng to wachopo 2027 ko aonge the Supreme Court be waneno ka mbele udinore ka waonge the Supreme Court ma ka wadhi e yiero without them.
aparo ni mano kang manego beni yaw wang wakakamna kaka jopiny kata kamano thuole mong'adowa nikech ang'e ni mbaka maket kod magi gin mbaka mwanyalo goyo jopiny bende nitiere kod concerts kata mna penjo mathoth mani sa ong'adowa kata kamano Brenda Guni kumano kanyakla kod Bon mano mar bire twako kiny makawuono mar mon mapor wach kotende kod ikruok mar yiero motelo ne higa mar 2027 nyakoro mga juanga dakika odong' 5 mar mondo mi orom sa 5 mar onyango gi kanyo bende makiluwe giko mar chenro marwa chenro makamano chako sa 12 mar okinyi gi Joyce Oduor kanyakla kod Cleophas Luoch gi kanyo bende makiluwe giko mar chenro makama kiny bende odiochieng' ibed kod odiochieng' makare nyinga Sharon Ong'aw.